pur ke ngama dia suka bore ngama di kedo gi jo factory gi serikal. Abisas mago kwach kich mowuok Kasarani tima pedha mar manyo miyo moro mane itiyo ne kod Susan Wanjiku Nyambura majegni 35 manyo negi ndalo 2 kende tok ndege kaka jarit odno e kind tarik 11 kod 12 dwe mar 5 e kar dak ma Kasarani kaka Otieno Joab leronwa bero mar ingre yango ni ne ogoye gi gik mobindi. Familia mar Susan Wanjiku Nyambura ochokore e kar kano ringre ma City kod lit manenore e landa wengegi. Tok tho mare dwe achiel tok lal mare, ka ringre Susan ne ofweny tok timne nonro mar lith lwetene. Tulipata hii information kutoka kwa DCI, tukaambiwa tukuje tu confirm mwili kama ni wa sister yetu, na tumepata alichapwa, aligongwa kichwa. So hiyo ndio ripoti yenye tumepata kutoka kwa postmortem, so aliuliwa. Ringre Susan ne okwanye dhot mar ot manotiye tarik 12 dwe mokalo. Kae yodno mane Susan odake mana kuom thuolo mar ndalo 2. Jotim nonro noyudo ka lep mosenindo okere e dier odno. Kaluwore kod okwach kich, simba chejno nonenore mogik e kaunti ma Makueni. Atarudi na akirudi anarudi akiwa amevaa buibui. Sasa mwezi jua hata mkifungua tu gate muone mtu amevaa buibui mtajua ni yeye. Sasa mjue mko kwa hatari. This lady is not the first time, no, she's not the first time kufanya hizi sarakasi. And amekuwa the other day, kuna wakati aligonga bwanake na kisu, kuna kijana amekana na yeye. Kazi imekuwa ni kufurugana. Kuna mfanyikazi the other day amekaa siku 2 amerushiwa vitu nje. So ni mtu amekuwa na drama mingi sana hata kwa area. Kulingana na sisi hatujaridhika juu huyu mwenye alifanya hii kitendo hajashikwa, na hatuwezi zika mwili before tumuone yeye mwenyewe, tusikie ameshikwa na justice imeonekana. So hakuna vile tunaweza endelea na mazishi as far as hata kama tumejua ni kuchapwa alichapwa. Huyu mwenye alimchapa ako wapi? Seche ma pod apisas mago kwach kich pod dhi nyime kod timo nonro. Anyuola mar Susan dwaro ratiro ne nyathigi. Otieno Job, Ramogi TV. Kaka jal manonyuol e gweng' ma Kilwa